Riwruok mar Beyond Hoops Africa kuom thuolo machielo dok e siro tuke mag kor gwenge ka gimakore gi jatugo machon Ray Odhiambo ka gibago tiegruok mag tuke adhula ne jotugo ma higni piny mar higni 18 e kar chung od bura ma Dagoretti. Tiegruokno motisini tiki-taka football noywayo jotugo manyiri gi yowuoyi maromo 300 kama notieggie tuke adhula kaachiel gi miyogi puonjruok ewi kaka ginyalo bedo e kind oganda. Riwruok mar Beyond Hoops Africa geto tiego rawere mathoth gino manyalo miyogi thuolo mar yudo timbe mamoko higni mabiro. Odhiambo duogo pacho bang' bedo e piny mar Canada kuom higni 10 kama notugo tuke adhula kapok ochako safar mare mar puonjo jotugo. We've had such camps with basketball, and we've seen that the fundamentals for sports are very key for our community, because you find that the teams that are around our community do not have these fundamentals. So even when they get an opportunity to play abroad, it becomes a challenge for them. And we're also grateful for the equipment that are brought for our young players. Hopefully we are going to